asewuoyo several locations, asewacho gini kane public ni nyithindwa maonge tich mokwongo nyaka yudne kaka giyudo tich. Ng'ama engaged ok bibedo gi free time mar timo gik mok ni kare. I'm happy gi programs mag President William Ruto. Headquarter ma Suna West nitie kamoro ni piny oyie. Piny oyie sani igore affordable housing, igere hostel, igere TTI, igere osiptal. King'iyo the kind of jok matiyo kanyo, both skilled and unskilled, ging'eny. Nyiso ni kidhi ka e gweng'no manyo youths, nyocha tamo chieng' moro governor ma Migori ne dwa kelo tulo e project ma national government mana atero. Nokoyudo ji, mochune momo ma polise moa nyaka Intumaru, Kamagambo, mogocho ne regional commissioner mondo polisi obi. Manyiso ni youths osechako tamore bedo misused. Wan awacho kama, wan gi kijende wa motimo klas 12 to onge tich. Moko especially wan joma noa e ODM e Luo Nyanza, awacho ga nyaka timno gimiluongo ni affirmative action. For a long time nok dek nyithindwa to ne gi qualify. Samindi kwa skeche sani onego bed ni medo wa moko mabalang' mondo nyithindwa mang'eny obed enlisted e forces. Nok ndik jopuonj mang'eny. Aya pesa mar nyota mimiyogo ji chako ohala onego miye kijende mang'eny mondo nyathi moro yaw kinyozi, moro yaw saloon, moro yaw car wash, moro yaw welding, moro yaw kare mondo bed engaged, omiye hope mondo mi wach mar misusing youths gi orum. Machielo wanodwa kono, anadwa wacho ne jotelo. Ka in popular tibro bedo popular. Sombo ji. Ng'ato wuok Migori odwa dhi Karungu. To sombo ji nyaka Kuria, especially governor ma Migori onego we tabia ni kabisa. Nitie jomoko miluongo ni community health promoters. Tindo ketgi kaka hired hecklers. Ka function nitiere tiyo omogi all over the Kuria. To be sirkal ma national ema chulo gi county ok chulgi. Iketo gi makidhi e kanisa. Tiyudo ka gisepongo makata jo kanisa no onge kor gionge. Tich gi go vuvusela. Kao jo goons. Goons nyaka rum. Wadwa tieko goons gi tim. Kidhi kamoro idhi kendi to immobilize jo gweng'no ka in popular. Ok in popular dog dala. Wach goons dhi rumo. Nomi wach goons dhi rumo. Gima nyotimre gweng'go widi ok obi yie mondo chak timre e county mora mora mar Luo. Wan ka wan opposition nigowa tang'o nigowa nikech nodwa chiwo pachwa. Ka koro wayudo thuolo mar bedo e sirkal ok wanyal goyo joma dwa chiwo pachgi. Ng'ama dhi timo rally cannot take more than 3 hours. Kech mano ji odenyo be gidenyo. Iwe jogo wuoyo, ka gisewuoyo kaka an, nasewacho kendo asendiko kata e page na ni ok wabigoyo, e Suna West ok bigoyo jolinda wananchi. To ka ng'eyo kama gidhi Suna West kar chung'od bura mari kende koso kama na Migori. Migori ka ok ng'eni an jatelo sani to yiera mana Suna West. But jo supporters ga mantiere Migori ng'eni an the third governor ma Migori, mano be nyaka the incoming governor mar Migori County. Wadwa wacho ni wawe jogi gibinwa gi agenda gi. Agenda gi ka nitie moro mwafwenyo ni ber nyalo konyo japiny to warire wanyiso sirkal ni this agenda ber. Ka jogi wache ma gidwa yuago jopiny, tim ne jopiny mondo mi jopiny o benefit. Kora piny to kaka Migori County, Sharon. Wan gi stadium mar 700 million. Wan gi lam manyien e constituency ka constituency. Wan gi affordable housing. Wan gi hostels. Wan gi osiptende migero. Nyithindwa ondiki, wan gi PS sani, wan gi Suna West, Suna East wan gi PS. Kuria wan gi PS. Wan gi gik jowa mondiki tije ma wadwaro. Diang' watugri ni wadhi street, sani daraja ma Migori manyocho mukore iloso. Daraja machielo manyien bigero matudo Mbogi Jua Kali, machielo bigero matudo Jua Kali, matudo Nyangubo to gi Kakrao. Wan joneko waonge wiwa madiang' watugre ni wadwa go ji mondo kik bi wiwuo. Wawe jolinda wananchi gi wuo ka gisewacho propaganda gigo. An ka gin Migori primary ka gisetieka ni tadonjo gi gacha korka wuoyo gi jopiny ni magi gik ma sirkal timo, kendo ka an gi gimoro matin tamiyo gi transport gidokgo. Kech sirkal ni ok wawuoge. Jaluo se sandore
oko makaka wadonjo ni sani pod wan mane sitting room wachorre mana machiegni donjo bedroom To ber- 2027 wadonjo bedroom to kwadwa ni jowa negore Tilose yo makare. Okoda ni jowa negore. okwadwa ni koro sani Saron joruba dwa gore gi jonyasare jopand piri dwa gore gi apida gilarang'o kich magi nyithindwa te wang' godhiambo kochopo kamoro tho to pod imanyi an jatotam to samoro jolinda wananchi nyathi moro nomiye 1,000 odhigo oinye an ema pod odhi manya nikech jolinda wananchi go dhi dok gwengi Sifuna dhi dok gwengi ng'ama chielo dok gwengi nyithindo go dong' Migori wawe siasa mane okalo gi wakati Desmond Tutu okedo ne freedom of speech and association and assembly